thoth ni jogi mane wayiero apenji jopiny okia jogwenge mwalo e gwenge idwa kawo jopiny ka jomofuo nade magi gik manyaka wawuoge ni ng'ato osechule mondo dhi olos list koro biro chuna mado wach ni arochruok moko ne nitiere wang'iyo ndo kendo bira gi wang' matek chuny odiochieng' oramo to jopiny manyogo ombule polling station to ng'e ni majei mawuod ng'ane ka ng'ane ema nyowago ne ombulu to wuok e polling station waka tini dwa chuno gi kendi rama kae to kiny ka koro jomoko osewuok odhi independent ti ndalo cha ni wacho ne gin jo Ruto e koro tiyo gi Jakom koro wang'ni obiro ng'iyo to jogi wacho ni ng'amo chulo gi wamunyoro koro biro wacho ni Rigathi Gachagua koro mana kaka Ken wacho ni kidwa ni mondo teg party to yiero nyaka timre ma uyanga makantiere kuonde marochruok tafadhali gi postpone gi gichor gi nyime kaka nyo gichoro kuonde mamoko ka onge gimochuno nyaka tim gi mana kawuono ok en thogi kuo mondo gibi giduogi e bang'e to tim yiero manyalo nyayo demokrasia kech demokrasia nyaka riti to nitie jomoko ma samoro tich osetamo koro gidwaro mondo mi ginwang' kaka gidonjo gi otuchi to kapani jopiny dhi yiene erokamano Stafford parona ni sa orumo wach mari mogik Governor Victor pana kwae mana awi maber mana kaka wajawacho pile ne nyithindo loro school sani nyithindo ni dala nyaka wang'ini to wanyalo rito nyithindo gi e yo makare machalo nade nyaka wuogi nyithindo mondo mumruok ma samoro nyithindo bedo godo gi ilo mang'eny ma samoro nyithindo mane form 3 form 2 ka nyithindo form 4 dwanje jore mathoth ma samoro poka nyithindo ngima gi nyalo betie ni o ng'adore machuok ma ok gineno tam manyien ere kaka wanyalo neno ni nyithindo gi bende oritiyo machalo kare joma bende samoro nigi siso mathoth mar nyithi sikul bende awacho ne gini pile kineno ka nyathi sikul ne mamori to manya uniform moro titwang'o ne jaodi maber kae tindise kae to kisendise to chalo ni mana nyathi sikul Kuris Ken wach mari mogik wach